we tugo koda nyako game na shati kuchocho. Iwe na kiki mamon paroga. Oho. Kabla kati miyo ngato tarik, iwe na kia. Miyo ngato date. Tumachado Omboto. Tumachado date chinga. Osatiyo wadgi mane ochula nunego bini kendo. Koro siepa, an gima miyo pikipiki dwa nyona stress an ga adi. Adwa konyi. Lolwe Omboto. Gima mora ni koro ni ready ni girlfriend koro Koro ibro wuotho aya nyasa mayu Yeso. Ng'e Omboto. Jamano poko miya pesa. in man miya bicha mar mauta cha mondo wa organize kako dhi pedho moto dalagi. Okinyo machuora kosoma. Asemanyo babani. Okinyo miketho chuora. Kaketho dongo biro kendo kayuae. Ha? Jadolo Iwana digi injili Manolo Jadolo Akwai mondo iland injili Maradie Nyiri magwenga Iwana gihera Imiyo waketo Utewa jadolo Jadolo Iwana digi injili Manolo Jadolo Akwai mondo iland injili Maradie Baba Peter, akon ko manade, we urule ochunya. Ka bichwano ka masuka. Okidhiriteot. We uru kwarra wangu ana kuma nango matimi. Uto unga ko ba kuchuna mala. Dhiriteot kucho. Lungi ka ariyo kech ge nyithinda yot. Baba Peter, Baba Peter, awe ko manade. Sanlan lo do chungna wang dot. Go plan Dhiriteot kucho. Ari chungna Baba Peter ko ko. Monyisienka. Baba Peter. Monyisienka. Akinyi. Nango matimi. Era akinyi no. Dunge kuonde makadhe. Ibro padi mifu wewe. Na undu tibarade. Ana ngati batema. Baba Peter. Where uru koda, uru ngawa. Oke. Magitango. Where uru. We akuchora la kakao. Pade uru. Na kakao chora we uru. Mayo. Among mimi ni gide wa loga kama. Magi mago kuo, magi. Obiro koko kai. Kelo wiye ka, kelo wiye maskuta makaya. Ni oluo Baba Peter, ati oluo. Okodi orito. Ndiwe mosi. Ora kana ngani kaka romne. Kako rabet ni, liya mwatini. Kako yiecho yitka gide. Nade au. Nade. Makurikian nakini maduri barana an mollo sokora. Awilo hualo bwana. Ane bwana. Mama unoko keli Kisumu ka. Ane bwana. Ukunya kedo kidi kaka kukedo ni bwana. Bwana
Kidi ni. No kunya kedo na kidi kaku. Ne bwana ne wemedo kidi ka. Ne no. Boni ne no. Bwana ano kober ko na side. Maduong ko idwa kedo nga. Ano kuna uri kisubo ka. Bwana. Kidi ni rega bwana. Kidi no. Oh. Lemo. Wada ni wa. Wemedo kidi ka. Bomba ka. Bomba ko sidiru ti. Hadi mafanya pengi. Yes. Dogina no kagowa. Kwa nini ukatimu? Jara semaji. Timanya nani? Ana lebele sato, anele Lolwe TV do selanda, Lolwe Radio do selanda. Ramogi kolo kwashi gazeto ko da pongo front page. Jaro an gi watch. Piny pek. Mochale jadolo. Kurom. Winji injili nade? Injili ber. Injili ber. Yalo injili motegno. Erokamano, manoro maler. Agwedhora maber. Kabisa. Igwedhori kabisa. Agwedhora. Tok mane en? Mane injili mwalando? Kaka idware. Kabisa. To injili ber. To injili ber king'eni wuok tidhi yalo injili kama kama amedhi lame kama kama. To in jadolo achiel meni wuothe dhoudi madongo gi matindo gi yalo injili to mondo inyiswa ni kanisa nene kama kama obwaleme onge kanisa nani yani sani ko kamanyo ot moro mondo kuna yawe kanisa officially ayawe kanisa na mamara sani to poda miu gimiluongo ni mobile services kata ma iluongo ni mobile charge. Ma iluongo ni mobile charge. Makata ka ingi problem moro. Igaga simu to jadolo biro, tichulo pespe, ichulo pespe. Yes. Kanisa mobile. Mobile services. Kati iluongo ni mobile charge. Chakre karango jatich ruoth nosebedo mobile ni oyalo injili ma mobile. Aya piny pek yawa. In pok ne dhi kata mane the mobile clinic. Mobile nyaka bedi kitimo go testing. Jaduong' Omboto nyiswa ni kanisa nini yudore kanye tiluonge nade. Bye. Yawnwa kanisa nyiswa ni kanisa ni kama tiluonge nang'o. Mondo wabed kwa biro waleme Jumapil ka Jumapil. Kanisa bro yawa mano gima lit. Ngene kanisa nani ben kanisa majungete. Iluongo ni Nyando Pitero Fellowship. Nani Omboto. To lakini macha chiwo chola. Yora digende. Yora kukeno mano kama kendo. Si. Nyako machana. Nyako mojing kama to bito chwe matin. La. Kore ka gwande be chalo gi drumsticks kama. Mano Chiomboto. Yo pastor, why no ka sigirito opado kuome kanyo. Ore mna pesa. Chiomboto. Nyako ma jaber makwar. Osuko kiango wigi koso wifu. Osuko gini. Chiomboto. Omboto njo sekendo. Bono kero sani koro 3-4 weeks ago yawa. Nyando Pitero Fellowship. Hey. Ano nying mopuodhi robe mugolo nying no. Iluongo ni Nyando Pitero Fellowship. Kabisa. Nyando Pitero. Manyiso ni kata wan wa ufuasi gi wan pidhi tero nikech en Nyando Pitero Fellowship. Mama na nying. Pitero unani tungi jadolo mo manyasawi puodho malich mowir malich jadolo malich maduong' mara. Mano ok nying mar Roma ler. Chak kanisa nying magwedho ng'ato maro kata kowinjo nying no ten kanisa. Yawa. Ere kaka Pitero tungi jadolo mo. In gi jadolo maro chiko kendo roko chiko ka in jadolo miluongi no Omboto dada manyiso nu kawo jadolo ni tiyo gi romo lel kanisa Nyando Pitero Fellowship gigi beroni e igi adier aroni e igi dada we pingo igi romo to donge se wacho ni Nyando Pitero Fellowship manyiso ni pidhi terowa Pitero unade tane Musa mabiro baro nu pigno Musa ne tiyo gi roho maler mar Nyasaye to inere roho ma in godo ka kanisa imise chako ni Nyando in mokwongo in jadolo Omboto
Dada manyiso nu kawo jadolo ni tiyo gi romo lel. To kata kokedo yamo ka be gik mikende kor gweng ka yaw. Omboto nyocho ila sa ugwenge. En ki wai kuma ya nguvu. Okola ko nyako ka sigito na game pesa pap. Yako mali makata hapa ni kata weekend ginyalo bayo party mama naoma. Changoro ama dem tano mukchi. Kati pake. Kana nona macha kunyako dok dipim kata koda. Ngi gimatagi no kisungu no ni jilasi. Nyego. Yang macam ni chomporo matete. Makata wano ko pa ko manyasani mi wadako. De korwade maber. Iwi. Kendo dako sok moro kata ka ekendo. Kor kingeni no yuro kana disalu. Ma weya chunga karango gi kaka gidhi. Kor imedia salun. Amisu ko wi kama. Kawuono ni eka diga salun eka diga. Linda inu walo. Omera jaro. Kel kidi. Linda ino ka kuido puko na mboko koro history puko. Aonge wat. Ato muketo mangai. Mazito kwa na ti. Kodwa boloso. Yoko Lena. Chaka mraka za domene. Ingi maembe kani. Aro manu mwachari niwo. Ndiye nyaka sanyani kaka. Toka cheki maida. Aya. Mae kaka wa solde mtaka. Asto Omboto wea de nyathi. Nyathi narito katere school. Ama yo nyaka nyako marite ot nikech nyaka dhi e tich. Nyathi ni katuo enan ka nga en an. To Omboto bukre dhi kendo nyako yawa. Waburomo. Dhano ema romo. Kite to kuom. Othala gi beti malwar nyaka korgie. Othala mane lungu ni Franco Wood Makiadi. Mano ne jakanisa na. Ariwa Rus Franco Didi. An jadolo Omboto personally. Ariyo Franco mokongo mara de Franco no baga gi Rus. Ariyo more than 50 times ngata chiel. Yes. Ilunga ni jadolo Omboto Chodani, OCS, OCPD, PPO, Inspector General, Commander of Konyanga Yeko Defense Forces. I don't know, sir. CEO, Marinyando Peteru Fellowship. Sana wuk mara kaka CEO Marinyando Peteru Fellowship charge. Teacher Dek warado Lolwe TV. Sare ginusu tiyo. Yes. To sani be ngata maneno Lolwe TV Teacher Dek. Sari ginusu tiyo. Mano Nyando Peteru Fellowship. Ida kanisa na. Yes. Jadolo ni leave. Waiter. Game na divai. Yes. Musa no, mano twin brother mama. Parwash mar kanisa no lere. Impinge kata wer moro mar tem ngato no luwe ere ngama dhi e polo tim ngato no luwe. Ineno tim ngato no luwe tim nini ne luwe kaka wako jadolo ni. Tim mito luwe kaluore gi kaka tim. Luore mana gi kaka Emomiyo imbe timbe gi nyalo luwi gi wechegi. Nyando Peteru Fellowship. Nyingi en Omboto. Winje gigo endo to ni jatich Nyasaye. Timo courses make theologist go. An kanisa ni no kayero. Maro. Roe mano kelo Nyando Peteru. Roe mano kelo nying kanisa ni. To kendo inyalo penjo ina ngomi won kia wuotho to ma iluongo ni mobile service, mobile church. Ma inonge kumi yudorie maka ji dwa biro lemo ti yudi. Kanisa koka loso. But sani poda miu mobile services. Mainwa kanisa iketnwa mondo wang'e kuma waleme. Mobile clinic gi mobile churches go weri go fiere. Adwa biro lemo gi joga te. To kabiro adwa biro lemo nyaka gi jaoda wabige kanisa gi nyithindo. Koka tini no ngama lich ma inki bile kanisa to koth kaka irwaka ni sadaka ni bapani ber. Ngama neno. Sadaka kendo.
geng. Ni wadawa bwana. Jamani nende no fwenyo wamo oepoka. Onyalo kawo ja stage watoko mi pesa. Mano onyalo kawo ja stage watoko mi pesa. Mayode jamani. Odni wawango sani. Odni wawango sani. Okongeja pikipiki mae. Gweng ka tin, jamani ok bi yombowa. Wadhi ura dia, ok odhi lengowa, sawa? Manto ben, ono wach maber mipong'e soda. Dada mar wak ma kendi ng'eni ker wak ailani. Kisungu manyalo miyi en keep it up. Keep it up girwako jadolo ka kirwako ni. Fact kibire kanisa to teko mibro miyi ng'ato ok bi pingore gi jadolo. Ma to chiemo mamiyi kaka jadolo iwacho ni jatich Nyasaye kodonje odi gwedhe gi gima in go. Mae mane an go tagolo gi chuny maler. Dada ya kwani soda mimi ani mami koro uwo nyaka ni golo gi chuny maler. Magi to na mi kata kok inyal chamo te tinyalo kata ting'o gi. Inyalo kata ting'o. Ok miya ting'o, adhi ting'o. Idhi ting'o. Ayie ni. Ber banade ya. Hai. Nyako makata kodonjo odi to stimulal to kik ibed gi wasiwasi because there is no difference odi pod real. Amoni Chieng Tich Ang'wen saa 2 gonus mar otieno wan e Lolwe Tv ka waneno Jadolo Omboto kete mana kae. Jamano yombowa. Lakini kikinywa to. Wabro timore nade? Wabro duogo jamano nyaka wayudi. Jamano wawe yako ngosene mta. Dawa sene. Dawa sene. Akileo tunaoa. Akileo Chieng tunaoa. Wabro duogo wadogure base. Ya wana wakati wanakwenda kutia sema kwa soka. Kinde masani. Yana nyango kaka nowacho ni. Yo mona jo pengo kilo jo penga die. Kinde masani okwale yao. Ade bi kuru ni wuonda nango. Ade bi kuru ni wuonda no kuru ere indo kere ngweta atiamo kenda. Exercise be karabe. Manu do ko ngwe. Kuma kiti badi omanda we.
An kaka kuro jadolo. Adonje kwaya mapile maolo nyithindo to were kanisa cha. Siepe manona weyo te. Imine manona weyo te. Wadada manona weyo te. Kendo wadima weyo te. Bas, iwe matin. Nyalo yu mifuolo lahani yao.